Mana kaka gwenge mamoko mitime yiero madundo, ikruok mogik bet itimo e kar chung'o bura ma Kasipul, kama duol mar IEBC timo ikruok mage mogik. Watudore gi jafwambo marwa Crispin Otieno mondo miwa mathoth ewi ikruok makamano. Chris, kinyalo wija ka intiere e Kasipul, inyalo nyisowa ni to chenro mag ikruok ne yiero ma tich ang'wen ochopo kanye nyaka sani? Awinje yo makare Milton antiere mano e wodno ma West Kamagak e boma ma Oyugis kama wasebedo ko wadhi nyime ka wang'iyo ikruok mar IEBC kaluwore kod yiero madundo ma ichan tim tich ang'wen mano e od burani mano West Kasipul, kendo bende wasebedo kwa luorore kuonde mopogore opogore ka wang'iyo kaka weche chale skunde ma adhi bede kod kaka kuonde ma goyo kura. Wabedo kwa loso bende gi jopiny, ne wantiere gokinyi, ne wantiere gwenge mag Sikri, kendo tok Sikri wawuok wadhi nyaka mano Central Kasipul, kendo koro sani wantiere kama iluongo ni Oyugis. Jogo mwawuoyogo ma wasebedo kwa loso go wacho ni gino magidwaro ni mondo kwe omed bedie, kendo gokinyi kane wagochone kata kane waloso e yor simu kod kamanda mano mar polis mano mantiere e county ma Homa Bay mano Lawrence Koilem nowacho ni odiochieng' ma kawuono kar chakre sa 8 ang' dhi bedo kod romo makende mano mar jotelo mochung' ne weche mag arita ma county ma Homa Bay kaluwore kod yiero madundo ma timore mano e gwengegi ma Kasipul. Kendo kuma antiere ni oluora kod oganda ma antiere e bomani ma Oyugis ma bende dwani mondo olenwa ni gin ng'ano ma ibro yier, gidwaro ni mondo obed ng'ano machalo nade mondo konygi e yo machalo nade. Omomiyo dwani mondo los kod achiel kuom jodak ma bomani ma Oyugis nyiso ni iluongi ni ng'a mondo nyiso ni ti igeno nango kura midhi tim tich ang'wen, igeno ni obed kura machalo nade. Wan kaka jodak ma Kasipul wadwaro yiero ma oyanga maonge weche moko mag mibadhi, kendo wadwaro kura mar kwe ma wadwaro ni ng'ama oyier molandi ni mane mjumbe marwa wadhi support fully mondo mi wati kode konyalo timo gik ma jopiny dwaro, nikech wadwaro kwe kod dongruok e Kasipul ka. Koro wadwaro ni kwa yiero to wayiero kura, wago kura ma oyanga, kendo security obed malo kabisa mondo mi ng'ama nyalo kelo tugo e yiero no ok wabi miye thuolo. To wadwaro ni ng'ama oyier kaka mjumbe ma Kasipul be odhi timonwa gik ma wadwaro, kenge duto onego bed kare Kasipul kaka jo Kasipul. Wadwaro ni ng'ama ibiro yier tarik 27 obed ng'ano ma jadongruok. Number 1 wadwaro weche mag barabara, number 2 wadwaro weche mag stima. Sani stima chende e Kasipul ka, omiyo ng'ano mibiro yier obed ng'at mokelo dongruok. Weche mag education wadwaro, barabara rach kia Agoro Sare nyaka Nyalenda, kendo barabara machielo tie makiwuok Kawaindi kichok Mokuoyo, barabara go richo seriously. Omiyo walando kwe, wadhi yiero gi muolo, wabedo gi kwe kaka jo Kasipul. Do mano kare. Kamano adani mondo los kod joma mine bende mantiere bataka. Iluongi ni ng'a lerwa ni Iluongi Scholastica, an ja Kasipul ka. Mar adek anyalo medo ne wadwaro yiero man gi kwe. Wach beti kod pala ok wadware Kasipundwa ka, kendo wakwayo mondo wabed gi yiero man gi kwe. Jotendwa mabiro yier bende okonywa yore mang'eny kaka osiptal, barabara gi ndara to kod stima. Mano kende ema kwayo e Kasipundwa ka. Erokamano. Milton, pod wantiere gwengeni mag Kasipul, pod wantiere kar od burani mag Kasipul, kendo pod wadwa ni mondo wadhi nyime ka oluorore ka waloso kod jopiny mondo ka e weche manyien mag biro bende kana wanyisuru jo Kasipul dwaro ni mondo yiero ma idhi tim tich ang'wen obed yiero machalo nade, kendo bende angne wanyisu jogo ma wabedo kwa loso mopogore kod bomani ma Oyugis, jogo mantiere kuonde ma oko, jogo mantiere gwenge ma kuonde ma warado, wan kod gino ma wahiko ne jo neno magwa mag Ramogi TV mano ma midhiambo ma kawuono mondo walerne gi jogo mopogore gi modak e boma ma Oyugis gin gi wachang'o kaluwore kod yiero midhi tim tich ang'wen. Kendo inyalo paro Milton gokinyi kanyo ne waloso kod apisa maduong' mochung' ne IEBC e yiero ni mano Rebecca Abaku amane loso kodwa, kendo nowacho ni odiochieng' makiny wachano kod bedo kod mano jakom mar IEBC mano Erastus
edung mano mar dhi jakom mar IEBC Erastus Edung madhi chopo gwengegi ma Kasipul chakre kiny kendo ang'e wawinjo ni giwachang'o kalore kod yiero madundo ma ichano kata madhi nyime madhi bedo tich ang'wen mano e kar od burani ma Kasipul. Koro mano ang'e awegi kanyo ni mar